Ramogi en thuolo machielo kendo marwakini machiegni mar yudo weche manyien kokalo e Ramogi TV. Mag gin weche manyien mag Migago biro ni odiechieng' kodiechieng' saa 7 mar odiechieng' chakre wuok tich nyaka tich abich nyaka Ramogi Ngeso kaachiel kod Jumapil. Wariwo mondo mi waketni weche duto te ma osetimore chakre piny ru nyaka ge sani ayanga mondo ing'egi king'eyo gigo mamulo ngimani nyaka Ramogi kokalo e weche manyien mag Migago. Bende parni kowuok tarik 4 dwe mar adek 2017 mano odiechieng' mano timi yiero maduong' mokalo. Kawuono ma en tarik 9 dwe mar 6 2022 nyaka Ramogi joma noyier e od bura mar 12 mar piny Kenya mane yiero kaka jo od bura kawuono timo twak margi mogik ka koro gichiwo campaign kata gichiwo thuolo mar campaign ma otelo ne yiero matarik 9 dwe mar 8 mar higani. Ma nyiso ni gisetieko tich margi kendo koro gidok kuom jopiny mar kwayo ombulu manyien koponi nyalo migi thuolo machielo mar dok e od bura. Magi waluwo ni nyaka Ramogi nikech wan gi ripota marwa e od bura maduong' mar piny Kenya mondo iwinjie mathoth. Wan gi mathoth motendo gi weche mag siasa kaachiel kod dongruok e kor gwengewa. Kik idhi mabor, bed korwa chakruok nyaka giko mokwongo weche manyien ma wamiyo pek. Od bura mar 12 kawuono iloro ayanga ka koro dong' mana ndalo 60 to ibago yiero. Na juzi mliona ya kwamba Chief Justice amejitokeza ili kufungua koti 5 ambayo itakuwa specialized court na itakuwa inahusika peke yake na mambo ya hate speech. Duol mar NCIC okoni oseket tenge doho moko 5 makonyo e yalo buche mag jogo mitudo gi ketho mag tiyo gi weche mag athua e pachoka. Ndara ni nyocho sibedo karaj manyowa amwa jodongo mon mutegno muti nyaka nyithindo nyowa amwa mondo wabet ndara kawachako gu Kalama kawa idho malo nyaka Ywaya Center. Jopiny e gwenge mag Ywaya, Tingare kod Ulawe sub-county ma Ugunja okawo kang' mar kongo ndara mar kilomita 3 gin giwegi. Nyako Ramogi arwakini machiegni mar yudo weche manyien adimba kokalo e Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Doho 5 oseket tenge mar biro yalo jok ma itudo gi weche manyalo nyayo sigwe kind oganda e kinde ni ma piny Kenya koro ikore ni yiero maduong' kata mana bang' yiero bende. Ma oler gi jatend duol ma ochung'ne neno oganda jo Kenya odak gi kwe kod tich achiel NCIC's Kita Ocharo koloso e kinde ng'ado rieko ne mine kod rowere mawuok e kaunti ma Kakamega kod Vihiga. Ocharo koni NCIC komakore go biela osechako timo nonro maling'ling mar yango kweth mag jomaundu koting'o nyiri moko 18 ma ichich goro ne chano kelo koko e kinde yiero matarik 9 dwe mar 8. Na juzi mliona ya kwamba Chief Justice amejitokeza ili kufungua koti 5 ambayo itakuwa specialized court na itakuwa inahusika peke yake na mambo ya hate speech. Tunafurahi kuona ya kwamba hao magistrates wote wamekuwa trained vile watakuwa na handle hate speeches, na tuko na matumaini sana ambayo tutaweza kuendelea vyema vizuri. Na pia juzi mlisikia ODPP alisimama kwa media na akasema ya kwamba ameset aside 142 prosecutors ili watakuwa wanajihusisha na kesi zetu na watakuwa na focus kabisa ili kuona ya kwamba process yote imeenda vizuri. Na tumeweka hata regional coordinator wetu ambaye ni Edwin Kilong. Tumedevolve, yani sasa tunataka NCIC imekuja sasa karibu na watu wa Western, maana sisi tuko pale Nairobi, hatutaweza kufanya kazi bila kufanya kazi na wengine. Kwa hivyo wale wote ambao tunakutana nao tunataka wawe kama ambassadors wetu. Tunataka tuwe na watu wengi, maana sisi kama NCIC hatuwezi kufanya kazi kivyetu. Lazima tujaribu kutafuta wengi ambao wataweza kutusaidia. Hata katika Biblia Yesu alianza tu na wanafunzi wachache, lakini mwishowe saa hii ako na maelfu. Nyako Ramogi koro wadwani mondo wadhi e gwenge ma Kisumo kama wayudo ni kar thieth maduong' ma Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e boma ma Kisumo ogoyo kang'e bero yore mag thieth ahinya ne mago ma itimo bero ne jotuo.
ma biro bang' timo bero mar obwongo mane odhi makare ne jotuo maromo 38. Wadani mondo watudre kod jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo mondo mi onyiswa ni to weche mag thieth kar thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral chal nade. Millicent, amosi ni misawa kowuok e boma maduong' ma Kisumu mondo mi nyisa ni to gwenge mag Kisumu weche mag thieth chalo e nade bang' jogo magin jolony e weche mag bero timo bero ne jotuo maromo 38 e tuoche motenre gi tuoche mag obwongo. Millicent, nyiswa ni jobero wachang'o to jotuo giwegi to wachang'o to ganda jo Kisumo wachang'o e wi okang' mar thieth machalo kod ma. Erokamano ahinya, wan achiel kachiel kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital e boma ma Kisumu kaendi, kuma bende odiochieng' manyoro ne en mor maduong' ne lakteche kaachiel kod gavana ma kaunti ni endi Ngire Peter Anyang' Nyong'o bang' timo bero mag obwongo mago manodhi kare duto ne jotuo maromo 38, kuma chenro ma kama en chenro manotimore kuom ndalo 10. An kod laktar kaendi ma bende en achiel kuom jogo ne otele bero ma kamago mondo mi onyiswa ni to chenro ni nochakore nade. To gini endi en gino mobro dhi pile ka pile nikech chenro ni endi no yuore kod lakteche moko 8 ma bende kowuok e pinje maoko mano USA kobiro konyo chenro makama mondo mi odhi nyime. Wadwa ng'eyo ni to bang' ka gisedok bende chenro ni endi obidhi nyime kaendi mar konyo ganda ma bende bro wuok e counties mopogore opogore mondo mi obi otimne gi bero mopogore opogore kar yudo thieth kaendi. Machiegni nyakor Mogajwang' mondo mi wayud pach daktari kata laktar e wi wach ni endi mondo mi wapuonjre kotenore kod weche mag thieth kendo bero weche mag thieth. Machiegni Ang'ni ing'ina kamera tichako na gi nyingi mondo inyisa ni chenro ni nochakore nade mochopo ni nukelo lakteche moya loka mago USA mondo mi okonyu kaendi mondo mi chaki lerwa ni to bang' ka gisewuok nikech nusedhialo odiochieng' manyoro kama no nyiso ni odiochieng' nudhiale ka bende udhialo odiochieng' kendo kaka yoro mar seogi ka gisedhi to bodong' kanang'o en chenro ma bro dhi pile koso nang'o. Erokamano, an nyinga en Dr. Edwin Oduor, alonye tije anesthesia mano jotuo midhi yang' wane dakteche ma miyogi yadh nindo. To ka duoge wach mar bero mar wichni, nitie yawuot piny ka ma jo Kisumo koni mane joyudore e piny Amerika gi Jerman, ne gin yawuot luo mane osomo ka to ne gidhi magilonye wach baro wich miluongo ni neurosurgery. Bang' mano ne gifom gimoro miluongo ni Kisumu Neuroscience Initiative. Kachakre higa 2018 ne giwinjore mane gichako biro Kenya ka, to mokwongo ne gibiro Kisumu ka magichako tij yeng'o ma wasega bedo koan gi camps mane orumo nyoro. Ne en camp mar 6 mane wayang'e jotuo 38. To ok en gima bro ruma nwach kane watiyo kodgi ne gitegowa wan kaka dakteche ma local ka, dakteche ma puonjre, dakteche ma be nose qualify be mago ne oteg nwach technology opogore, gik matimore Amerika gi matimore ka opogore. Iyudo ni wan tie kwende mok walonye ahinya, koro ne gitemo tegowa to ne gitegowa maber kabisa. Magini kaka gisedhino en gima bro timore podi week ka week. Pod jotuo inyalo ne e clinic ka to itimongi investigations tiyang'ogi ka gin jok madwa yeng'o. Ka gin jok ma imiya yedhe to be imiyogi gi advice moromo mondo gibed ka gi ngima. Erokamano ya koro penjo machielo en ni wang'eyo sani ni kaka osuptal ni endi ogoyo okang' maduong' ahinya kendo en mor ne oganda ma Kisumu ka otelnu kod gavana mar kaunti ni eri. Koro okang' ni endi odhi nyiso ber mane ni oganda mani kaendi sani ma koro wan kaendi ni jolony nitiere ma bro timo bero mopogore opogore. Ang'o minyalo wacho to jip mane bende minyalo miyo jopiny? Kajiwo jo Kisumo daher mondo gibi e osuptal ka wach ma bero mar wich gi mar spine
en gima beche ok yot ahinya, lakini ka in gi NHIF card kata card mar marwa, inyalo biro e clinic titimi gi card no to ibedo scheduled. Ka idwaro operation tiyangi, ka en mana thieth ma kawaida timi thieth. To daher mondo wach noganda ni ber ka gin gi card mora mora, card mar NHIF kata gi card mar marwa. Joma ng'eny ok chul card gi niwacho ka gituo, gidwa chule at the later stages ka tuo se goyogi, to seche moko onge time. Koro daher mondo gichak chule regularly, mondo kochopo chieng' ma tuo goyogi to gichandre ni gigolo pesa ofuko mondo gichul go operations gi. Niwach operations gi kata dabed ni chule kwa yofuki mok en NHIF, beche koyot. Koro ne jotuo manutimo ne gibero kaendi, gin bende ne gichulo gi koso maendi en okang' manutimo e yo manono ne jotuo gi eki? Jotuo mane watimo gi screening, ne wachako timo screening dweche ariyo mokalo, to ne wa encourage jotuo mane watimo gi screening mondo gikaw cards mag NHIF. Ma jatuo mora mora mane wayango te ne gin card ma NHIF maonge nduru kata achiel mane gichulo. Erokamano ahinya. Mana kamano nyaka Ramogi Ajwang kaka iwinjo, jip maduong' mowinji mak kanyo en ni wachuluru kad mar NHIF. Kotenore gi weche go eko bende nwayudo ni achiel kuom lakteche ma bende nowuok loka en ng'atno bende mane oloso wat gi jodak ma Kisumu kaendi kama ne gikendo nyar jonyakach, mano bende ma bende konyo e alwora kaendi e weche mag chiwo thieth, ka bende magi weche ma pod watudonu, ka bende jatuo achiel ma bende notimne bero en mano manochopo kaendi kane ok onen, to bang'e noyudo ni kuot mar fuoni moro ema nowuok e wiye ema nomiyo ok onen, ma bang' bero manotimne manodhi maber no endo ne ochako neno kendo. Wach malich ahinya, wach miwuoro, wach makelo mor e chuny. Magi weche ma bende pod wadwa ni wadhi walos kodgi kwasomo paro kuom jotuo gi endi kwa wuok kaendi, mondo kang'o chopo seche mag ang'ich welo go imore to wakelni weche gi endi kaka giwuok, kaka wafuono gi mondo mi med ng'eyo mathuth kotenore kod okang' ma osuptal ni osegoyo madwaro bero weche mag thieth kotenore kod weche mag bero ne jotuo e fuonni mopogore opogore e del dhano. Ka kamano bati to aweni ndhororo mondi ni nyime mondo ikel weche manyien e sechegi mag Migago mondo mi oganda omed ng'eyo gigo matimore e alwora mwadakie. Bati an komi. Anaya Millicent Dhiambo achiel kachiel kowuok Kisumu ka miyo waler kotenore gi weche mag thieth e yore mag bero ne jotuo maromo 38 ma bende nyotimne gi bero makamano e od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mantiere boma ma Kisumu. Ka wamedo dhi nyime nyaka Ramogi, jogo malaro kombe mag siasa e kaunti ma Migori ka ochakore gavana nyaka MCA kachiel kod 10 duond buche mag siasa e kaunti ma Migori bedo kod romo e alap ma Sony Stadium mar twak e weche ma opogore opogore mag ikruok ne yiero maduong'. Romo no igeno ni dhi kelo ler e wi bidhruok e kampen kod ikruok mangima ne weche mag yiero. Wadani watudre kod jafombo marwa Jojuma kanitiere kaunti ma Migori ahinya to e romo makamano mondo mi onyiswa ni to gin weche mage mosewachi kata jotelo mage ma oseyuoro e romo makamano, to gin ang'o gin madgi yier mondo mi giket e tim motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Jojuma Musini Misawa ka intiere gwenge mag Migori, nyiswa ni to gin jotelo mage moyuoro e romo makama, to gin weche mage ma samoro diponi oselieki kotenre gi ikruok gi bidhruok, weche ma ok nyal nyayo koko e kinde mag yiero ma koro ji timo kampen mare ne. Jojuma ground kama bende jotelo kata jogo bende dochung kod party mar ODM la komo pogoro pogo nyaka sani koro semolo kae en brono mokelo jogo ma komo pogoro pogo ka chiel ko jotend party mar ODM e county ma Migori kanyaka samu weni jotelo bende chopo kae en motingo Junet Mohamed, wantie gi jawbrano ma ogunjo Pio Wandayi, wan gi Mukisa Kitui, wan gi senator ma Migori Ochilo Ayako, jotelo mamoko bende gintie ka girito twak yore mopogoro pogo tainya motelo ko chama no mar ODM. Pok wayudo adieri gik ma gidwa wuoyo ahinya, to malimo wasido en ni ka otende kod yo mar weche mag campaign mar ODM idwa go e county ma Migori. Ka bende wantie kod mokum jokanyo mag ODM koro watwago to e bura machal koda mai ang'o gidi monego wagen
e giko mabura machal koda mae to gin kaka jokanyo mag ODM ang'o gin bende giketo okang' makama ni chenro go mag manyo bolo kata campaign koro tim makare county ma Migori. Adam da chak kodi achiel kachiel ichak na gi nyingi yangi dwaro ng'eni to bura machal koda mae kaka achiel kuom jogo mane oluonge bura machal koda ma ang'o giri monego bed ni wageno kaka ng'ama oluonge machal koda ma. Erokamano, nyinga en Steve Ogony, ODM candidate Kachieng Ward, Migori County. Weche mwang'iyo mondo wawuoye kawuono en kaka chama mar ODM owinjore wawuoth kanyakla nikech Migori County en ODM stronghold. Omiyo nyaka waket weche mag ODM mbele kendo waket weche mag kwe kwa wacho weche mag ODM seche makamage. Kinde mokalo seno kaka kata gwenge bang' Nyatike miwuoke waneno ka nitie jomoko mosedhi gi party moko mok ODM. En ang'o gini ma samoro dwano tim mano ne ODM koro kawo kombe kaka usebedo ka ulieko? Gima dwano watim en ni kaka ODM wawuo gi dhok achiel kochakore malo nyaka piny kendo wan gima walando en 6 piece. Nitiere challenges mosebedo to mane momiyo waluongo burani mondo walos weche go bed maber mondo kaka ODM wawuoth kanyakla Nyatike kendo Migori County. Awinjo ka tiyo wacho ni nitiere midhiero kata challenges gin mage ahinya mabende nitie jomoko ma samoro wacho kwa 6 piece koso en challenges mage ahinya mabende utwake. Challenge maduong' en ni nitie jok ma officials mag party ma samoro gin officials nyaka sani to giwach weche party gi support candidates mok mag ODM. Machielo en challenges ni nitie influences moko mabiro e yore mok wane kata mar UDA kata mochung' kaka candidates gi. Omiyo magi issues modwan wa address kaka jo party mondo wawuoth achiel obed official obed ng'ata wawach achiel kaka party. Erokamano akawo pache ng'ama chielo machuok piyo mondo adwani chak ne gi nyingi to wagwe ni in kano luonge bura machal koda mae ang'o maduong' ma ugeno mondo utwage odiochieng' ma kawuono? Iluonga ni Jojo Mamba en member of County Assembly representing North Kanyamkago. Kawuono wabiro ka mondo wajiwre paro kaka wanyalo tego chama wa mar ODM. Waduto ung'eyo ni zone ma wantie ni mais ODM zone to wane ODM zone to nyaka wapangre kaka jo ot mar ODM mondo wang'iyane ni ben ng'ato nyalo tuchonwa gi gimoro mok ODM ka. Koro mane gima mpango ma wan go ka kendo wadhi time maber kabisa mondo make sure ni kombe duto e region ni obiro ne chama mar ODM. Moke kindi mokwongo bende kore imanyo kom mar MCA isebedo koyieri ok ang'e ni un gi mpango mane ma mbuta igwego ma Kuria bende osene samon tiere party moko mok ODM wang'. De nitie medruok mokalo ahinya e karwa mar Kuria East gi Kuria West. Remember nyaka MCA masane Mama Saba Mheshimiwa Benego Maroa sani ochung' kaka jachung' mar West Kuria West. Mani is a clear indication and is going to win. It's a clear indication ni nyaka Kuria okwakaw chances. We are going to win a Kuria region. And I want to say here the perception ng'ato paro ni Kuria ok nyal go kura ne ODM apani obare ging'e maber kendo giikre ni ODM the lead e Kuria. Erokamano awuo gi ng'ama ogik adwani awuo kode kaka jakanyo mar ODM osebed ka ulando 6 piece jomoko penjo ni uwacho 6 piece to agenda ko winji ka uwacho agenda mare ok ang'e ne ang'o monego winji agenda magu kod 6 piece. Erokamano nyinga Mheshimiwa Edward Ouma South Sakwa kendo majority leader ma Assembly gi ODM. Gima duong' momiyo wacho 6 piece en sigand siasa ukung'e kama nochakore ma mondo mi ODM ni ochop kama ochopo ni ung'e gima Raila Amolo Odinga osetimo. Party ema gima tayo piny. Sama wuoyo kodu ni jo Azimio opuodho wuodwa manie ODM machalo wuod Mikai mondo odhi ochung' ne omak negi lono. To kodhi omako ka en kende to odhi bedo ka en lose nikech odware no bed ka en gi joge mamage kaka od Mikai kochopo dhiambo to ji dok e udi. Omiyo gima watemo timo kaka wuono kaka oganda watemo wacho ni odobedo ot achiel mondo gima duong' mwadwaro wadhi wayud kom mar presidency ma kwaseyudo to wadhi yudo lokruok mwasebedo ka wan oko kuome mar higni 60. Ogika wachope sa siasa Migori ong'e ka kanyo bende e wechego mag koko mag siasa ok ang'e kaka jotelo ang'o munyalo singo mane wechego mag kwe kod